Erkamano nyakoro Ramogi kumedo kete Ramogi TV. Odiochieng' kawuono nyakalondo mar Ramogi olimo Kisumu kod chenro mopogore opogore ne johera kaka yorno mar dhialo hikgi ma 20 nyaka ne nyakalondo mar Ramogi chakre. Johera mag nyakalondo kod magin jodak ma Kisumu ochopo kar rombgi mar yore nyasi mabende sani dhi nyime Kondele kama jolendo kod jolung wach mag nyakalondo bago nyasi. Kwa tudra achiel kachiel kod Millicent Adhiambo mondo mi olerno mathoth. Millicent, erokamano kuom riwri kodwa lak sechegi weche manyien mag migago. Apana dine ni kirwako wuoche mag miel, irwako ogudu go walo kata kamano nyiso ni to chenro ma nyakalondo mar Ramogi chal nang'o odiochieng' ma kawuono no kauntiere Kondele kendo chien kuno dhano ntiere tandawoya kendo aneno ka ng'ato rwako law machal gi mar min jaki. Chalo nang'o Kondele? Erokamano ahinya Emmanuel, achiel kachiel kwa wuok Kondele kaendi ding flyover kata kekyo ma Kondele kuma nyasi no endi mobag kod nyakalondo mar Ramogi dhi nyime kaka achiel kuom yorno mar duoko lwetgi ne joheragi mosebedo kadhach kodgi nyaka ne gichak gimo kata odiochieng'gi mokwongo masani ginyono higa mar 20. An kod jatend nyakalondo no eri ma bende adwa ni olernwa ni to ang'o momiyo ne gineno ni ber mondo gichop kaluo ahinya to e kaunti ni ma Kisumu mar riwore kod joheragi mabende ni e gwenge gieki machiegni nyanya kumoga jong machiegni abo chako kodi gira kamera mondo nyisa ni to kaka jatend nyakalondo mar Ramogi uchopo kae ni mondo riwru gi jodak ma Kisumu johera uma wuok e alwora ni nuneno ni ang'o miyo ber mondo minu chop kae ni kata obedo ni oganda to winjo e tung piny kata alwora ma Nyanza kuonde opogore opogore. Erokamano nya Millicent kod Ramogi TV odiochieng' ma kawuono wan Kondele ka ing'eni Kisumu oneno kagima en ranyisi mar riwruok mar oganda luo. Mae momiyo ne waneno ni kaber nono kaka ne watime Nairobi cha koro wakele ne oganda jo Kanyanam nikech Kisumu ema jomoko gi dhoudi mamoko ng'eyo ni kanye ma jaluo moro amora koro ae. Mane momiyo ne waneno kaber wakel ne gi chenro mar puonjruok, jiwruok, mor nikech mage siro mar bedo nyakalondo mar Ramogi. Mar ariyo en gone jawinjo moro amora erokamano maduong' ahinya nikech ka gionge tijoni chalo kanono. Gini momiyo gibedo ni pile ka pile wachiew wamiyo gi weche ma miyo gibedo gi ng'eyo, ma miyo gi mor, kanyakla kod ma bende puonjo gi kata golo dok e itgi. Mane momiyo kawuono bende wan ka mar dhialo higni 20 nyaka Ramogi FM ne chak bedie pacho ka. Machielo bende go erokamano ne jolendo mane ochako lendo e Ramogi mokwongo, moko sewewa, moko bende nitie kuonde moko mar gero Kenya, wadhialo gi gin bende kidieny makama. Moko bende pod wan go nyaka kawuono kamuting'o Kasuku Rafael wan go ka, wan gi Fredi Janam, Oguyo Jakamolo Tiacha, Oguyo Wuon Nyota, mago duto te wagone gi erokamano maduong' ahinya. Kanyakla kod tieng' manyo obiro gima moko bende pod biro biro mar temo tego nyakalondo mar Ramogi FM kaka achiel kuom otogoro ma bende puonjo oganda weche mopogore opogore ma mulo ngima oganda jo Kanyanam. Nyasi ma kawuono ni endi kuku mare biro bedo otieno kama wageno bedo kod Prince Inda e karomo mar Jomo Kenyatta International Stadium man Mamboleo kama biro gwelo puch kotiyo gi jo ngolo mamoko bende nyaka okinyi mang'ech. Koro kacha bende wan kod kek ranyisi mar dhialo higni 20 mag Ramogi Radio. Koro arwako ji duto te mondo bi kanyo wago mbaka wang'ere wapuonjre. To kata mana e Kondele gi e sane pod wamedo kwa ng'ata ma samburu ni machiegni ne dich moro no make ok obiro okinyi pod onyalo biro ka. Wan kod kembe muteno ka machalo kambi mar Zenka nitiere ka mabende chiwo weche mag hola. Wan kod kambi mar Kupa mabende jowa ma osenindo gikonyo gi kuonde gi mogik mar yweyo e yo manyadhi e yo manyasani mondo mi yot. Tuo moro mar choko pesa ma ji oyawo buk e ndara to oketo thum ema waneno ni wanyalo tieko kokalo kuom Kupa. Bende kanyo wantiere kod yo mayot ahinya mar kawo credit iluongo ni Credo Faster kidiyo mana *264# tiduok kenge moketni kanyo tido gi mayot mokalo. Kanyakla kod kambi mar Highland Motors mabende kela piu kanyakla kod simbe. Wi bende kokwil wan kod kambi mar Gopunda miluongo ni Shabiki mabende na achiel kuom nyamin ma oteno Ramogi FM kanyakla kod kambi mangi mar All Media Services. Injili makama wakel nikech kawuono tuke mag English Premier League doke wang'e bang' bedo kod yweyo miluongo ni international break. Koro mane mokelo waka maduong' mar miyo gi ber mabende wantiego. Wan gi pesa matching ma wachiwo, wan gi mich mag t-shirts mabende wachiwo, bags nitiere kaendi gik mopogore opogore mang'iso nyadhi waka oganda jo Kanyanam gitiere mar Ramogi FM. Wago tach ka kendo weche pek kapok ibiro kanti mang'eny mosebayi to an wuon dola kawuono manyauru. Iwacho ni nyasi ok nyal bedo nyasi
ka joherage bende ok oyuoro. Wawinjo ne paro achiel mag johera bende ochopo kaendi mondo mi oriwre okaw puonj mopogore opogore kotenore kod odiochieng' ma kawuono. Machiegni abo chako kodi nyisa mana mapiyo piyo. Higni 20 osebedo kiwinjo Ramogi kata obedo ni chake gie kore to sani onyono higni 20 osebedo komori ang'o mowinjo bed ni giloko kata gimowinjo bed ni gimedo dhigo nyime mondo gimed moro oganda Luo. Erokamano, an gi nyinga mang'era go Ramogi FM kaka fan en Baba Twins mar Onjinyo. Ramogi osego kang sani 20 years nikech kata nyathi konyuol kochakore gi achiel kawuono Ramogi en nyathi maduong' man mon johera omogero Simba. Omiyo kawuono ne wago erokamano kuom Ramogi ne yiero mana ni Kisumu ka Central Place kama ne gikele nyase ni omiyo gitiyo nyuga kaka joluo malo. Ramogi ni kod puonj makare sana kaka an ng'ama ja Kristo anero ng'wono mar Nyasaye kogwen kendo kanyo osebedo ka gwedha kanyo bende viyo je chiwo nwa muma. Gima danyiso jawinjo mapok obiro ka ni ng'euru malong'o ni gima owach ka en gima dieru nya wacho ni jolendo gi wacha wan joneno wan ka pesa osepuku kuomwa ka kambi ka kambi osemiwa pesa kendo osenufuku wabop. Koro in ng'ama pod odong' oko no ok in chieng' ong'ong' tini ong'ong' no omiyo kugi godhiambo to dabo gi Prince Indah Mamboleo shogra ndero kamano. Erokamano datieko lakini wan kod jara mowuok e dala mar Kericho mochopo kaendi koluo nyasi mar Ramogi. Ang' namie thuolo kapod gwatieko mondo nyisa ni ochopo kaendi umefika hapa kufuata hii Ramogi radio. They are celebrating their 20 years of service. Unaweza sema nini na kufurahishanga na nini, mbona umewafuata mpaka huku? Kwanza kwa majina naitwa Victor Rotich kutoka sehemu za Kericho. Kwa ile watu wengi wanajuanga mimi naitwa Mkale moja. Ramogi FM ametusaidia kwa vitu mingi, hata program sao, hata hiyo ndio imenifanya mpaka nikafika hapa juu mimi na kuanga fan wao. Kwanza time ya Kafaya top 10 na huyo madam anaitwa Yuwa Saine huwa nafuataka sana. Hiyo ndio imenitoa kutoka Kericho mpaka Kondele Kisumu, na nawaambia tupatane usiku Mamboleo tukiwa na waimbaji huko. Nimetoka kama mimi Mkale sisikiangi hata zingine Mjaluo aseme nini. Kwanza jina irime ikiwa Victor Rotich kutoka sehemu za Kericho. Erokamano enyapo cheko kodi mana mapiyo. An iluonga ni Dorcas Omondi gi nyinga mong'ere mina lima mar Darfur. Amor kenda il sana. Nyako miluongo ni Ramogi ni osechopo 20 koro years. Asemor kode sani koro kumano otede. Komano otede koro jodogo duogo lwetgi. Giduoko lwetgi nikech nyako ni kite ber, puonj ber. Kipindi mwayudo chakrego kinyi sana an ajiora e wang'o nyango nikech aja ohala. Ajiora matek kendo ajiora ahinya. Kiyudo kilwar ni ito nyaji mosejiwi maparo mane in go mar we ohala, iyudo kijiwri to kan kenda nyaka joma an go batha wajiworego. Koro kata kamano aduoko erokamano joma ni chien biuru sani to kaponi lewa ahinya warad mwalo Mamboleo mondo wajiw tiendwa kaachiel gi Prince Indah. Erokamano ahinya mapiyo summarize. Erokamano gi nyinga iluonga ni Kondele aya dala mar Adiero kacha. An Ramogi FM achako fuatilia koa 2 nyaka koro kawuono. Gik mosekete ngimana osemiya puonj makare, gik mang'eny kachako gi VOJ gokinyi awinjo ng'wono ma Jehova Nyasaye adonja wang'o nyako nyaka tung. Omiyo sani naneno ni mondo achopo e dala mar Kisumu kaeri mondo ariwra kodgi anen gi wang' kaachiel gi mor ma gikelo to gi puonj ma gikelo pile ka pile. Omiyo agone Ramogi erokamano ahinya pod waherou meduru tiyo maber. Erokamano ahinya inyalo tieko kora ineno ka gimoro wiyo bil go kwani. Ing'e ni bende wiya ne wil gi gimoro kama duong' mokalo. Koro mogik tik bango erokamano ne jolendo manochako mantie sani kaachiel kod migepe mopogore opogore kaachiel kod bende johera mag Ramogi tung piny Kenya magi manoko mar Kenya. Bende akawo thuol makende yol bolruok mar go erokamano jakom mar kambi mar All Media Services jaduong' Dr. SK Macharia, Vice Chairperson, Wachira Waruru ma en CEO marwa, directors mopogore opogore, bet Technical Services gi ICT mano Papa Fredi Afune ma bende thothne nyakalondo mar Ramogi osebedo komako gi mijing'o mokalo kaachiel kod directors mopogore opogore gi jotich duto te ma kambi mar All Media Services. Elogi wawacho nang'o ni erokamano wageno mokalo pod wasingo ni chapter manyien ka wachako tok higa 20 kama waiko ni mathoth to mogik biuru Mamboleo e wang' sa machon kaachiel kod Kondele ka pod wantie kod mich gi ber mogundho. Erokamano ahinya. Iwacho ni kar chuny Jaluo mago moko kuom gigo ma bende dhi nyime kae ma pod wagone touch kwakelonwa achiel kachiel kowuok Kondele kaendi ka godhiambo. Emmanuel ni wacho kanyo ni pok atwera mar dhi winjo puch kata ng'ado miel mang' puch mar Prince Indah mang' igwelo godhiambo, lakini king'iya mos kata joma nena kaendi aserwako long miel marito godo sa godhiambo. Kaw kamano gi thuolo ni endi ago touch kaendi pod wadhi kelonu
weche gege kako chopo weche mag ang'ichwelo kachiel kod weche mag oimore mabende ang nung'e mathoth motimore odiochieng' makawuono kokalo kuom Ramogi ka ochopo hike mar 20 machiegni nyakwa Ramogi Ajwang' mondo wadhial nyasi ni kanyakla ka giethulo ni ndia duoke studio mondo weche manyien omed dhi nyime. Emmanuel, an kuomi kitieko weche manyien to imol Kisumu kaendi mondo wadhial nyasi ni kanyakla. Tendo kabiwen ke chintiere machiegni kod jatelo adwa ni piny nago penjo ni mondo duok achiel kachiel an gi Tito Kafaya tiket wanitiere mar biro godhiambo penje ka ang'o kawa e paw ndeke koso wabia kendwa mondo duoka ne piyo piyo ka tiko no pod entie koso seng'ade. Emmanuel penjo ni gin gi Tito Kafaya kaka jatelo winjo be ni gichopo kae ni godhiambo ang'i dhiro monegi e paw ndeke koso ipango nang'o koni. Tito Kafaya ng'eni dhidho ndege ma inda bende dhidho kar saa 12:30 kawuono gibiro mole paw ndeke maduong' mar Kisumu International Airport. Koro Kafaya gi Daddy Cool wuod Tsunami mano wuod Apoche warwako un bende biuru ka Simfros Okinda Jay Bonyo Senior mano ko wak East Africa udho ber oguja kamolo tiacha ber longo. Ero kamana nyamana kinya winjo nyakwa Ramogi Ajwang' osemoke moka ochake ikondele kaendi inya wilo ka awilo longo matwab eng'e akanyo makoro awuyo mana ka akoko kamano Emmanuel ageno ni yudo duoko ni warom seche mang Prince Inda gwelo puch mare godhiambo. Ero kamano Millicent nyakwa Ramogi Ajwang' mana achiel kachiel kowuok e gwenge mag Kondele.